Kwa kane jal ma itudo gi nek mar oganda mosebed ka iyudo ringregi e Kware mar Mukuru kwa Njenga e kaunti ma Nairobi ka mong'ere kaka Collins Jomaisi kawuono nochwale do ma Makadara. E burano oyangore ni kweth matimo nonro kwayo kinde malach mar dhi mbele gi timo nonro e wi nek makamago. To kaka Lydia Okeyo leronwa, do nogolo chik mondo mi geng'ne kuom ndalo 30. Achich mar nek mar oganda ma osebed ka ikwanyo ringregi e Kware ma Mukuru kwa Njenga e kaunti ma Nairobi nochopo e doho ma Makadara. Jagono ma ong'ere kaka Collins Kalusha nomaki tarik 15 dweni ka itude gi nek mar oganda ma nokwany ringregi Kware ka bang'e nofulo ni osenego ji 42. E burano, jomin buche oyango ni tarik 26 dwe mar auchiel nyan moyangi kaka Josephine Mulongo nolal kendo nyaka kawuono pok oyude. Chieng' manolalno wachore ni omenda moko nogol e akaont mare mar bengi mar KCB kendo nokete simba Achijno man kod kadi mondik gi opande ma ok mar Achijno. There was a considerable withdrawal of money from Josephine's KCB account, and which was shared as proceeds of crime with one of the respondents' numbers registered with another identity card that does not belong to him. Jotim nonro ko thuolo mandalo 30 matimo nonro mathoth e kinde mar ringre ariyo kuma boro oseyange gi familia magge. The Honor will require those 30 days so that we are able to conclude the investigations while the respondent is in lawful custody. Kata kamano, okinda Achijno John Maina ne okoyie gi wach makamano kokwa doho mondo mi owe Achijno thuolo kaluwore ni nyaka ne make osesande kendo ngimane ok ni maber kana odwaro mondo mi gole odhi oyud thieth. Whereas the investigation officer and the prosecution have the rights and leeway to conduct investigations, of which we do admit, my client under Article 50 has a right of fair trial, and they cannot have all the time they wish in this world. Jomin buche kata kamano yango ni jagono kringo malal ka bende owacho ni oganda nyalo podho kuome gi mirima kaluwore gi kit ketho modonjnego mar nek gino manyalo keto ngimane kamarach. Bende owacho ni jagono ne ok osande kaka okinde lieko. The investigating team is still pursuing other witnesses or other suspects who are still at large and who are close associates of the respondent, and therefore releasing him before the conclusion of this complex investigation will not only jeopardize crucial evidence but also intimidate potential witnesses. I also take into account the publicity this case has attracted, the anger and the emotions on the members of the public surrounding this case. Okinda Achijno wacho ni nyaka sani onge bura malong'o ma osepedhie doho no ka jamin buche to wacho ni ok nyal we thuolo kaluwore ni kideko madhi mbele ginego ganda kaka osebedo ka otimo. Much of what has been adduced before this court is just mere speculation and apprehension. Ringre oganda mano kwany Kware imed timnegi nonro mar DNA e kinde mamoko kuom familia chopo yango jokegi kar kano ringre ma City Mortuary. The investigating team has scheduled to conduct other police procedures which include but not limited to fingerprinting, DNA sampling, identification parade and statement recording. Burano ibiro winj kendo tarik 16 dwe mar aboro ka jang'ad bura Irene Gichobi oyiene apiso kwach kich mondo mi ogeng'ne jagono kuom thuolo mandalo 30 matimo nonro ewi bura makamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV.